Jatend migao mar somo Migoso Gamba ochiwo siem mager ne ji machano dhi ataro mag chike mag piny motelo ne chakruok ayanga mag penj madongo e thur ka odiechieng'no makiny. Ogamba ne lose kar chung' od bura ma Kitutu Church North e kaunti ma Kisii kama okone ikruok duto oseketie skunde te kendo jopuonjre milion 3.4 oseikore ne penj ma kamago. Ma kata kamano bire kinde ma pod moko kuom skunde ahinya to mago mag sekondar ywak ni pok giyudo omenda mar somo ma tam mar adek. Judith Omondi ntiere kod ler. Ikwano seche koro to jopuonjre mag jo grade mar 6 kod 9 chako penj madongo ma higa ni. Okinyi mar wuok tich tarik 27 jopuonjre mag jo grade mar 9 chako kod penj mar English duto ma itimo odiechieng'no ka penj gi rumo tich adek manyien mar tarik 5 dwe mar 11 gi somo mar pur kata agriculture. Mae penj ma okwongo ma idhi tigo e Kenya irwako jopuonjre e grade mar 10 higa manyien. Higa ni kowuok e primary, junior school nyaka e sekondar mamalo maromo jopuonjre milion 3.4 timo penj rang'iny ma opogore kama oriwo KPSEA mar jo grade mar 6, KJSEA mar jo grade mar 9 kod KCSE mar jo klas 12. Jatend migao mar somo Migoso Gamba ochiwo siem mager motelo ne chakruok mag penj gi ayanga ne achudhe machano rocho kendo dhi ataro kod chike mag penj. 3.4 million children doing exams in Kenya this year. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao, watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali musikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Ogamba mane loso e kinde alame kaunti ma Kisii okoni ma e kinde ma owinjo jonyuol kod jopuonjo mi jopuonjre e kinde mar timo penj e yo ma oyangore ma ok ochungi kod yudo maksi ma ok mekgi, paro ma osir kod jagoro maduong' mar Kupeta kelo Misori. Ministry to the National Examination Council akwayo ni mondo omi parents assurance ni lwasi midhi time penj en lwasi maler ma ok wabiwinjo koko moko ni penj ikwalo kata okwal. Akwayo ni jok ma bende rito penj mondo bed vigilant nikech nitiere a lot matimore ndalo mitimo penj. Nitie parents mimayo pesa, nitie nyithindo iketo e panic mode makoro miyo gitim penj. Akwayo ni mondo giket their price and their eyes straight on the ball. Twak mar Ogamba biro e kinde ma pod moko kuom skunde ahinya to mag sekondar to ywak ni ne gichako timo penj mag lwedo kata practicals kapok giyudo omenda mar somo, ok matam ni kende to kata matam ma okalo mane giloro kapok sirikal oro te. Magi ng'ur magichwalo kokalo kuom riwruoge mag jopuonj ma bende koro kwayo mondo mi olos yo makare mar neno ni omenda ochopo ne skunde wang' saa. Ok en gima ber ni ka penj osechakore kaka koro penj chakore kiny. Moko nicho osechakore mag jo KCSE to ni sirikal pok oro pesa monego bed ni gioro miluongo ni capitation. Malit mogik ni skunde mang'eny ma ne rito capitation mondo ng'iew go materials kata mondo ng'iew go apparatus gin skunde ma thoth nyithindo gin juday school. Koro skunde go onge gi reserve mar pesa mokan manithenge ma inyalo tigo e chenro mar exam. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen bende koni oseketo arita makare ma otelo ne chakruok mag penj go. Our children are doing exam in Form 4 and also those who are doing Year 9 exams. I want to wish them every success in the exams, and I want to assure you that the Ministry of Interior is on standby to support, providing security support, providing also logistical support. Our chiefs, assistant chiefs, our ACCs, our DCCs, our county commissioners, regional commissioners are working tirelessly to ensure that the exams are done in a peaceful environment. Chakruok mar penj mar jo grade mar 6 kod 9 biro mana juma achiel bang' skunde mag sekondar chako ayanga penj mar lwedo kod dhok mag pinje ma oko kama oriwo French, German, music practicals, Kenya Sign Language kachiel kod Arabic orals. Juma ni penj mag practicals kama oriwo mag home science pod dhi nyime e sekondar mamalo ka juma manyien to somo mamoko ma onywando jopuonjre duto kama oriwo Kisungu,
kwano e kind mamoko chakore ayanga. Judith Omondi, Ramogi TV.